1 to nyiso ni en gi points maromo kama. Omiyo kaka jonyuol pod idhi kawo gini tidwoke 844. Tiwacho ni mano nyiso ni oyudo ang'o? Oyudo A kata oyudo P. Wadhi timo nang'o mondo mi wagol piem ma waketo kata bedo ni CBE nobiro. Lokruok mane ma kaka jonyuol, kaka jofwambo gi kaka migawo mar somo onego keti mondo neni somo manyien e bwo CBE ok ng'iye namba 1 gi namba mogik. Mano en penjo maber. Unfortunately, nigi CBE kaka obedo implemented sani endi, kaka ilose sani endi, ok en kaka nobedo intended. Nitiere kama ne wadiverte nikech weche mang'eny kaka gigo duto mabiro gi gik manyien nyaka chochni moko bediega. Sani endi iyudo ka pod nitiere gradings ma STEM omi thuolo. STEM en Science, Technology, Engineering and Mathematics. Iyudo ka en ofiche e kategori duto mag school. Kategori duto mag school gendi bende determine kuonde ma nyithindo dhiye. Koro mano manyiso ni piem mar kuonde mag skunde pod dhi bedo. To maendi dhi weyo nyithindo mang'eny chien nikech iyudo ka STEM oket nyaka e skunde mantiere e remote areas mag Kenya. Skunde ma wanyalo luongo ng'enygi gin sub-county schools. Iyudo ka STEM oket kuondo. To gigo mamiyo nyithindo timo maber, mane gik mwang'iyo maduong' wan kaka Usawa Agenda, iyudo waluongo ni factors that influence learning outcomes. Gigo manyayo weche mag somo, mamiyo nyithindo timo maber kuonde ma gintiere. Gin gik moko kaka lab, gin gik moko kaka laboratories, libraries, gi gik moko ainago. Iyudo ka skul mantiere gwenge kocha chande, ng'enygi pod onge gigo endo. To skul mantiere mano bedo chon, mano chakre chon mwaluongo ni national schools, gintiere gi gigo endo mang'eny. Iyudo ka koro nyithindo madhi national schools, skunde mane waluongo chon ni national schools, dhi bedo gi advantage molo nyithindo matimore nade, masomo e gwenge kuonde e gwenge mongoro. Adwaro ni aduogi chien matin nikech gima duong' ma bende sani kiko itu jonyuol en ni kaka jopuonjre kata senior schools ma jopuonjre dhiye. Wang'eyo maber ni nyinge moloki